Nyakoronga jonka moro mintiero seromo kanyo sa chiel mamidhiambo kawuono chien tarik 10 dwe mokwongo higa mar 2026. Geno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Aroki yo makende ni machiegni chenro mar rang'ich welo ka mokwongo magi thund weche. Ji ariyo wito ngimagi bang' ot manigero ruombore piny machiegni gi kanisa mar Karen Community e Wangapaya Mangong. Piny Kenya bedo achiel kuom pinje mopodho ndika yanga yath mitiyo godo e geng'o kute mag ayaki. Atemoji citizen application, atemoji CUPS placement kaka sano saya CUPS placement, atemoji CUPS placement. Koro mano semiyo ayudo pesa na opogre nyaka gi pesa mondika. Jopuonjre morem yudo thuolo mar donje mbalariany nitiere kod thuolo mar yudo tiegruok e yor mbui kaka achiel kuom yore mag yudo tije. Ka gibedo kata jaduong' chune go agol. Emomiyo yudo ka ginyalo bedo go audacity mar luongo bura moro kamora big to gigo picha to giwacho ni giyalo weche ODM. Governor Masia James Orengo medo yudore e tago maliet bang' moko kuom josiasa mag ODM tude gitemo baro duond burano. Nyakoronga jonko kopogre gi wang' jowi nyalo luwo achiel kachiel e mbui magwa mag oganda. Wabiro ne achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Bed koro nyaka giko nyinga Sharon Ong'ao, jal malokono wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Ji ariyo wito ngimagi tok ot manigere kar dak ma Karen bura Nairobi ruombore piny. Ji mamoko adek oresi kowuok e odno ma igero machiegni gi kanisa mar Community Church mantiere e Apaya Mangong. Pani Nyakoronga jwang' ma bende biro mana bang' thuolo mar jumbe ariyo ka bende wang'e ni nitiere orofa mano mantiere koda orofa 12 ma bende noruombore piny e gwenge mag South Sibure Nairobi ma bende nokelo tho mano mar ji ariyo. Nyaka sani Nyakoronga jwang' wantiere gi jofwambo magwa gintiere gwenge go mag Karen kama bende odno noruombore piny kendo gibiro bedo ka ginyiso mothoth kotenre kod wach makamano ka nyaka sani wach madonjonwa en ni ji ariyo owito ngimagi kaluwore koda ruombruok piny mano mar ot ma bende ni dhi nyime koda gedo mare e tipo mineno ka Nyakoronga jwang' ma bende jofwambo magwa nokawo odhiambo makawuono. Mano ot ma bende nigero manyaka sani ji ariyo bende oseyangre kanyo ni owito ngimagi ka adek mamoko bende kaluwore koda duol mano mar Kenya Red Cross. Giyango kanyo ni ji adek mamoko bende noresi. Wantiere gi jofwambo magwa gintiere Karen gibiro bedo ka ginyiso matut kotenre kod wach makamano. Kopogre gi mano, ndalo achiel kende bang' migao mar somo landa yanga duoko mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Jopuonjre motimo maber pod medo nyiso mor margi. E kar dak ma Mukuru kwa Njenga e boma ma Nairobi, Femi Atieno Otung moyudo grade mano mar A- e penj mar KCSE mar higa mokalo. Omor kod duoko moyudo, kata kamano okoyo sir mar dhi e mbalariany mondo ochop kare lek mare mar bedo laktar mar thiedho jotuo. Joyce Duor gi ler mathoth. E kar dak ma Mukuru kwa Njenga, achiel kuom kuonde dak ma yuto ji ni piny e boma ma Nairobi, Lilian Atieno ok nyal pando mor ma en godo tok nyathine Femi Atieno Otung timo maber e penj mar KCSE mane oland duoko mar ayanga odiochieng' manyoro. Femi en achiel kuom jopuonjre ma oyudo grade mar A- e penj mar KCSE ma higa mokalo. Okay, hiyo exam ilikuwa challenging at first, but venye niliona nilishukuru Mungu chenye amenipea, and I was able to score a grade of A- of 78 points. This was through hard work, resilience, because I'm from an humble background. Na mor kero na go sigala matek ma ji no winjo mabiro mang'eny mo openja ni anang'o ta iso geni nyathi mokalo. To ma ok en mokwongo ma Femi rienye penja. E higa mar 2021 bende ne otimo maber e penj mar KCPE kama ne oyudo marks 411. Primary, I studied in Mary Cliff and I was able to score 411 marks, and this was through also hard work. The journey had been tough. School fees ilikuanga ngumu kupata sometimes. My journey to secondary school was made possible by Eric Ambuche, who linked me to a former Jubilee Secretary General, Honorable Raphael Tuju, who supported my transition to secondary education.
I am deeply grateful. Kaka achiel kuom nyithindo ma odak e kar dak ma yuto ji ni piny ma Mukuru kwa Njenga, wuodhe mar somo ok osebedo mayot ni mar en nyathi kich, kendo min mare kende ema osebedo kanyagore mondo ne ni odhi mbele gi sombe. Life imekuwa ngumu juu most of the time una struggle kupata food, una struggle kupata nguo ya kuvaa kila siku, kupata maji juu sometimes maji huwa inapotea. So unapata like una struggle kupata most of the basic needs. And I would like to thank my mom because she's hardworking and she has always supported me. Min Femi bende wacho ni kaka ng'ama miyo ne chuno mondo tim tije mamoko mopogore kod tije mar uso omena mondo ne ni osiro nyare e yor somo. An bena struggle tu mondo mi atie tija uso omena. Samoro ng'ato luonga luoko ne kamano to was struggle to adhiya. Femi nyathina to riek kendo natemo nyise ni nyathina kata onge gimoro samoro dwaro shopping taonge ko. Isini mam dia kata gi tissue kata gi sabun dia in soma matek mondo ambi gola shida mantiere. Ng'ama no mako lweto ne en Rafael Tucho. Ende mano isa na tere nyathi e school machopo matere magocho ne manyise na sechopo sent Mboni Girls. Isa ni beda matin tutaongea. Yeye ndiye amesaidia Femi mpaka sasa. Femi wacho ni lek mare maduong' koro en bedo laktar mondo bi okony jodak ma Mukuru kwa Njenga. Today, I humbly appeal for support to pursue my dream of studying medicine in any recognized local or international university. With the right opportunity, I am determined to serve humanity, especially communities like Mukuru. My story is proof that talent exists everywhere, but opportunity does not. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Wuoro ma jahigni 50 gi wuode ma jahigni 19 e kaunti ma Homa Bay manotimo penj mar klas 12 madoko mare nogola yango odiochieng' manyoro. Nitiere kod mor bang' yudo grade mar D+ gi minus maluore. Ma en kaluore kod ripota marwa e kaunti mano ma Homa Bay Ali Abich kako lero ne olimo familiano kendo chiwo ler e wi mor ma wuoro no nigodo kata doko ni ok oyudo grade mar dhi e mbalariany. E gweng' mar Adire, Homa Bay Town Westward kachud bura ma Homa Bay Town waromo kod Jojo Chingo Kumu jagni 50 kod wuode Benon Ochieng jagni 19 mana gitimogo penj mar klas 12 maduoko mare ne ogola yanga tich abich. Jojo ne otimo penj kaka japuonjre manochung' kar kende kata private candidate kendo yudo grade mar D+ ka wuode Benon Ochieng to ne otimo penj mare e skund yawuoyi ma Orero kendo yudo grade mar B-. Network marwa kod George lero kaka riyo mar yudo certificate mar klas 12 ne ochakore higa mar 1992 bang' timo penj mar klas 8 KCPE. Kata kamano ne oriembo donjo klas 9 nikech onge mar school fees, gino mane ochune mondo ochak manyo kaka onyalo konyore. Nasomo matimo klas 8 1992 kendo nakalo maber kabisa, but nabedo disappointed ka japuonj mano promise ni dhi chulo na fee notho bang' juma achiel. Koro barupe man godo ne gin mar KCPE kagik 1996 to na join NYS mana klas 8 nane. Koro dhi ma course mana nyalo timo ne mar driving ema natimo NYS. George wacho ni bang' yudo tiegruok mar bedo dereba ne oduogo yudo tich mar chuk dar e osiptal maduong' ma Kenyatta kama notiyo kuom higni 15 ka onge barua malong'o ma de wachi, kendo higa mar 2008 ne ondikore ne penj mar klas 12 kae Nairobi. Kata kamano kuonde duoko mare ne ong'adi kendo mano ne ok ogo chunye. 1999 Nyasaye nochako udho koda mayudo tich Kenyatta mana gabuchani Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital kaka nantie atiyo for 15 years. Ne an kaka security officer. Nikech weche mana timo NYS go. Atiyo for 15 years. Then after 15 years na Kenyatta kokawa gi jomoko na maya Kenya. Owacho ni higa mokalo ne oyudo mijing'o kendo choko chir madhi ondikore ne penj mar klas 12 ka okoni wuode mabende notimogo penjgo ema nosebedo ka konye e weche mag somo e kinde moduogo pacho kolor skunde. My first born daughter nyalo graduate higani Kabarak University timo ICT
Then there's my second born mo atimo go penje ne. Gine mane gi konya ka gitieko somo ni tamba luoro kama. Tadonje asomo buge gigo. Ko ne assignments e Simba. Assignment go bende konya. To kang'iyo tano kambe I'm not going to stop at this. Okay. Yeah, nikech Nyasaye otelo nwa wan gi university kama chiegni miluongo ne Tom Mboya. I'm going to try my level best to make sure at least choro somba kamoro. Ka wuode Benono Chieng mabende ne kolek mar bedo kil wacho ni omor kod grade ma wuon gi ne oyudo kata odoko ni ne okudhi skul kaka jopuonjre mamoko. Asko grade ma B minor kendo this year watimo gi babwa kendo it is very much encouraging ne ji mang'eny oko ka kendo aonge wich kuot moro amora nikech ka koro babwa nya score grade ma wach ni ng'ato nitiere ng'at mane ochako skul are baby class nyaka mochopo form 4 te bendo yudo D+ to babwa to nowe skul gi e kinde ma jopuonje mathoth e tung Kenya mangima podhi nyime kod mor bang' yudo duoko maber e penj mar klas 12 mago duoko ne nyoro e dala mar George Kaindi bende gin kod mor bang' yudo duoko mare kaachiel kod wuode. Kata doko ni George koro grade matere mbalariany to en kod mor ni koro dhi yudo certificate mar klas 12 kendo nyalo dhi nyime gi timo gigo mane dwaro e ngimane. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso mor kod ilo kuom rieny e penj kotenre gi duoko mag penj maduong' mar KCSE mar higa mokalo ma bende nogolo ayanga odiochieng' manyoro. Mana ka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa. Kuom skundego mar jogo manigi ng'ol mar winjo Kapsabet Secondary School for the Deaf bende ne okodong' chien e nyiso mor kuom rieny e penjgo. Ndalo achiel tok jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba golo duoko penj maduong' mar klas 12 ma higa 2025 skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso morgi kuom yudo duoko maber e penjgo. Morgi ilo ne okwako skund jogo manigi ng'ol mar winjo ma Kapsabet Secondary School for the Deaf. Jatend skund no Grace Yego yango ni negiyudo min mar 4.75 kowuok e min mar 3.2 ma higa 2024 kopoyo ahinya ni ma e higa magitimo maberie moloyo e penj mag KCSE. We are so glad today. We are happy that we have received exemplary results. This year we got a mean score of 4.75. This is the highest mean that we have ever had. We had, last year we had a mean of 3.2 and this year we have 4.75. We are so happy. Skund Nyirima Alliance bende ne okodong' chien e nyiso morgi e wi duoko maber mane giyudo e penj. So airplane, they gave us our 58s. A minus 179, B plus 149, B plain 87, B minus 43, and 13 C plus. All those grades are going to translate into the university. And that is very, very good. We are happy. Make sure you do all the assignments and you do your part, you do your extra part. Of course, out of 100%, 75% is for you. And the rest you leave it to God because He does acknowledge and He does reward us according to our works. I believe you'll be able to pass. Yeah. And we have double blessings because our twin sister, who also has done equally well from Loreto High School, has got A of 83 out of 84. So we are so happy for what God has done to this family. Skund Nyirima Limuru bende yango morgi kuom yudo min mar 9.03 kowuok e 8.702 ma higa 2024. Now, in 2025, we had a candidature of 499, and we have a B of 9.03. Bunyore Girls bende orienye penjgo kod min mar 9.81 ka jopuonjre 5 owuok gi duoko mar 84 ewi 84. Skund Nyirima Ganima bende owuoyo penjgo kod min mar 9.3. So majority of our girls are needy
some of them are orphans, but despite that we have created a conducive environment and given them a good opportunity, hence the good results. Kaskunyiri Masironga e Nyamira bende ogolo jopuonjre 156 madhi e mbalariany kata obedo ni en skul mane nigi jopuonjre mathoth moloyo maromo 1,100 mane ondikore ne timo penj 2025. Ka alwora mar Nam Chumbi mor gi ilo e wi timo maber e penj bende nokwako skunde sekondar ma Mama Ngina kod Shimo la Tewa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Tok jopuonjre moheo 700 rem yudo grade madwarore mar donje mbalariany kaluwore kod duoko mag penj mar KCSE mar higa mokalo mabende nochiwa yango odiochieng' manyoro. Penjo manyalo bedo en ni jopuonjregi nyalo chomo kure to kata ginyalo yudo tiegruok mane. Wayudo thuolo mar loso kod moko kuom jolony mag mbui kod kompyuta mojiwo jopuonjre mane ok onyalo yudo grade mar donje mbalariany mondo chunygi kik tho wirane ginyalo tiyo kod thuolono e yudo tiegruok mar kompyuta kaka achiel kuom yore mag chuogo thuolo mago mag yudo tich e pacho kae. Tok lando duoko mar penj mar KCSE mar higa mokalo odiochieng' manyoro e kind jopuonjre 993,226 manotimo penj mar KCSE higa mokalo. Mana jopuonjre 270,715 kende ema noyudo grade mar donjo e mbalariany. Number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715. Kata kamano, wayudo thuolo mar bilo wach kod jolony mag mbui kod kompyuta mojo jopuonjre madibede ni ne ok oyudo grade mar donjo e mbalariany ber mar yudo tiegruok mar kompyuta. Giyudo thuolo mondo gibi gitim computer packages, basic computer packages mondo mi gitich mayot ka gidhi e college nikech iyudo ni somo mang'eny masani itimo kuonde tiegruok mamalogo, assignments, gik somo, research giri itimo gi computers. Ng'ama biro puonji ni iseyudo tich ondiki to pod odwaro mondo mi opuonji kaka idwa tiyo kod machines go onge. Kotelnegi kod Evan Sakumu mar Rasuko Institute of Technology e boma ma Bondo. Jolony go wacho ni nitiere tije mathoth e mbui ma jopuonjre go nyalo timo. Inyalo kata mna tiyo kaka data entry, inyalo tiyo ne ng'ato office kaka secretary, inyalo tiyo kata mana e supermarket, to ok mana ting'o mzigo kende supermarket, but supermarket koro yudo ni idil gi weche mek pesa nikech sani tiyo gi computer. Kata obed mana petrol station, kata obed mana jo IBC gidwaro mana ni nyaka ibed gi certificate mar form 4 kod certificate mar computer. E kinde no, moko kuom jogo moseyudo tiegruok mar kompyuta opoyo chenro no kaka gino mosemiyogi gi loso omenda margi gin giwegi. Moko de tije mag andika kata mag apisi. Atimo ji return, atimo ji e-citizen application, atimo ji KUPS placement kaka sani oseyaw KUPS placement, atimo ji KUPS placement. Koro mano osemiyo ayudo pesa na kopogre nyaka gi pesa mondika. Gi sani ni wantiere e digital world. Gimora amora basically dwaro mar mondo mi ibed gi lony mar computer. Services mang'eny mek sirikal sani oket e yor mbui. Iyudo kata ka nyithindo gi ka gidwa join college, during the process mar registration no, nyaka bed ni en ng'ama ong'e computer, bro konye nyaka subject selection. Jonyuol okwa mondo tieg nyithindgi somo mag kompyuta mondo migi yote kinde ma gibiro bedo ka giriwore kod kuonde tiegruok mopogore opogore. Gibi mondo gi som basic computer packages. Nikech kopo ni osome kapok odhi e mbalariany kata college moro amora, to bro bedo gi tich mayot e sombe moloyo gi ka odhi e college to duogo time. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kapod onevu weche motenre kod duoko mar penj maduong' mar KCSE mabende nogolo odiochieng' manyoro. Kendo jopuonjre kod jopuonje kanyakla e thoth skunde duto nomor kaluwore gi duoko makamano. E gweng' ma Nyanza, skunde mopogore opogore noyudo duoko makare. Chal momedo ting'o nying skundego. Ma e kaka moko kuom skunde notimo. Maseno School, kwachako gi Maranda High School noyudo kanyo min mano mar 10.2. Maseno School noyudo Minsco mano mar 9.8. Asumbi Girls oyudo Minsco mar 9.78. St. Francis Rangala Girls oyudo kanyo Minsco mar 9.6.
Agoro Sare Boys mano skunde Wima Agoro Sare bende ineno kanyo koyudo mean score mano mar 9.3. Kwadhi duoko mamoko mago mag skunde mago mag Nyanza nitiere kanyo skul mano mar Mbita High moyudo kanyo mean mano mar 9.2. Oriwo Boys bende oyudo mean mano mar 9.2. Turdi Buoro Secondary oyudo kanyo mean mar 9.1. Ogande Girls mantiere county mano ma Homa Bay oyudo kanyo mean score mar 9.0. Nyakach Girls mantiere county ma Kisumu oyudo kanyo mean score mar 9.0. Ne skunde mamoko mag Nyanza Horero Boys mantiere county ma Homa Bay oyudo mean score mar 8.8. God Bura Secondary oyudo mean score mar 8.8. Ndigwa Secondary oyudo kanyo 8.7. Ng'ia Girls mantiere county ma Siaya bende no kanyo mean score mare oyudo kanyo 8.6. Malira Boys oyudo kanyo mean mano mar 8.4. Magin moko kuom skunde mopogore opogore Nyakorom Gajwang' ma bende duoko magi nowuok e gwenge mag Nyanza, skunde moko kuom skunde ma bende otimo makare. St. Pius Iriri ma bende nitiere county ma Migori ineno kanyo mean score mar Nyakorom Gajwang' oyudo kanyo 8.1. Nitiere skul mar Ogongo Mixed Secondary ma bende noyudo mean score mar 7.4. Ramba Boys Nyakorom Gajwang' oyudo kanyo mean score mano mar 7.3. Nitiere Wikoteng Mixed ma bende noyudo kanyo 7.2. Wiwa kik wil bende gi Nyabera Girls Nyakorom Gajwang' mano oyudo kanyo mean mano mar 6.6. Puoch gi pako dhi ne skunde go duto Nyakorom Gajwang' kanyakla kod jopuonjre mopogore opogore ma bende nonyiso duoko makare e penj mano mar KCSE ma bende nochiwa yango odiochieng' manyoro gi jatend migawo mar somo Migos Ogamba. Puoch gi pak nono moko kuom jopuonjre ma bende nosebedo kanyo katimo nyasi makoni kod kocha. Bende tich matek mane jopuonjre otimo wiwok wil gi jonyuol jopuonje kanyakla kod jotend jopuonje. Mago ne duoko Nyakorom Gajwang' ma bende ineno e wang' jowi mari kanya. Ng'eni nitiere moko kuom duoko ma samoro na ipoge mbui mopogore opogore mokadier, koro mane chal mar wach ma bende ineno kanyo. Nyakorom Gajwang' kwalimo sigana mokwongo ma bende nwa miu kotenre kod ji ariyo ma bende nowito ngimagi tok ot manigero kar dak ma Karen Bura Nairobi rombore piny. Ji mamoko adek noreso odiochieng' ma kawuono kowuok e odno ma bende nigero machiegni gi kanisa mar Karen Community Church e apaya Mangong'. Nanyisi kanyo ni wantiere gi jofwambo magwa ma bende goyo tach e gwenge mag Karen. Gisani adaro mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa mano mar Inoro TV. Nyinge Wandia Nyakorom Gajwang' ma bende biro bedo koleronwa gi dho Kiswahili. Hama Wandia sijui ni Kiswahili ama Kiingereza utachukua, lakini unaweza tueleza ni nini kinachofanyika kwa sasa? Sharon Awinjini Maber kutoka Karen, hapa ni katika kaunti ya Nairobi, ambapo dakika chache tu kumeweza kuwa na ajali ya mparomoko wa jengo ambalo lilikuwa linaendelea na kujengwa. Na hapa kama tulivyoshuhudia ni kwamba tumeweza kupata watu ambao walikuwa wanajenga jengo hili ambao ni mafundi wameweza kuaga dunia, watu wawili kama tulivyothibitisha dakika chache tu zilizopita. Na kama ambavyo mwelekezi wetu anavyokuonyesha, jengo hili lilikuwa linaendelea kujengwa na ambapo ajali hilo imeweza kupatikana ama kushuhudiwa. Na kwa wale viongozi ambao tumeweza kuongea nao, wameweza kutueleza ya kwamba kosa la kwanza ambalo limeweza kufanyika ama kuonekana ni kwamba hakukuwa na kibango cha kuonyesha ya kwamba hili jengo lilikuwa linaendelea, ambapo ni moja ya zile ambazo zinastahili kuwa limewekwa katika mji
mjengo wote ule ambao unaendelea. Na Sharon, kusema ni kwamba kuna watu kadhaa ambao wameweza kujeruhiwa na wakati huu wanangoja kuweza kukimbizwa hospitali ndio kupokea matibabu. Na siku kadhaa zilizopita tuliweza kuona ajali kama hili likifanyika pale pande ya South Sea, na jambo hili likaweza kukashifiwa kabisa na government ya Nairobi ama serikali ya Nairobi ikiongozwa na Johnson Sakaja, ambapo waliweza kukashifu majengo ambayo yanaelekea ama yanaendelea kujengwa. Na wakati huu Sharon, tumeweza kuona ya kwamba ama yale ambayo tumeweza kuelezewa ni kwamba dhibitisho zote za ujenzi ni kama hazikuwa zimekamilishwa ama hazikuwa zimedhibitishwa, na kwa hivyo hata mwenye nyumba wakati huu hajapatikana na hajulikani mahali alipo. Na kwa hivyo ni mambo ambayo inashuhudiwa katika kaunti ya Nairobi, hili jambo la mijengo ama jengo ambazo hazijadhibitisha ama hazijakamilika kabisa na kufuatilizia kanuni zote za ujenzi linaweza kukashifiwa kwa hali ya juu kabisa. Na kwa hivyo Sharon, unapoona nyuma yangu ni kwamba ni hali tu inaendelea, ambapo kuna magari haya ya kuokoa ambapo yanaweza kusukuma zile ambazo yale mawe na chuma ambazo zimebaki, ndio kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye amebaki kutoka ama kuna mtu labda ameweza kubaki katika zile mawe. Na kwa hivyo wakati huu viongozi kadhaa wameweza kujifikisha katika eneo hili na kuhakikisha ya kwamba wameweza kuhakikisha ama kuangalia mambo yote iko kamili na kuhakikisha ya kwamba huku wakaazi wakiambiwa ama wakitolewa ile ilani ya kuambiwa ya kwamba lazima wadhibitishe wakati jengo linajengwa wameweza kukamilisha hali zote ama wamedhibitisha hali zote na kanuni zote za ujenzi. Sharon. Asante sana Wandia. Pengine unaweza tueleza tu kwamba hawa watu wawili ambao walikufa washadhibitiwa ama wamepelekwa kwenye makafani? Wakati huu Sharon, walioaga wameweza kupelekwa katika makafani, na kwa hivyo wakati huu hatuna mwili yoyote ambayo yuko hapa, ilhali tu tuna wale tu wameweza kujeruhiwa na hao ndo wanapelekwa hospitali ndo kupokea matibabu. Asante sana Wandia kwa taarifa hiyo, tumekupata sambamba. Nyakwaronga juanga mano Wandia jafombo maro media services ka kata bede no tiyo koda Inoro TV kata mano holero no masira mabene no timore gwenge mag Karen nyaka sani ji ariyo mabene ni winjo kanyo notho masira makamano mar ot mabene no ruombore piny. Winjo kanyo ni oseterge e kar kano ringre mago mag jomotho. En wach mabene waluoni machiegni nyakwaronga juanga ji adek bene no res kanyo. Koro en chenro mabende dhi nyime ka bende winjo kata mana ni wuon odno bende gisani holal mero. Kwa kamano wadhi nyime koda ang'ich welo kama duoko mar penj mar KCSE mar higa mar 2025. Koro nyiso ni piny Kenya sudo machiegni kod goyo riti chutho ne lai mar somo mano mar 844 ne roko mano mar CBE. Ka koro dong mana klese ariyo kende mabiro timo KCSE. Kalore kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba. Ikruok oseket kare mar rwako kidieny mokwongo mago mag jopuonjore mag senior madonjo skunde juma manyien. Ka moko kuom jonyuol to nyiso to ikruok ma sirikal nitiere godo. Uke piny maduong' mar Kenya Certificate of Secondary Education kata KCSE kochomo Kenya Certificate of Basic Education KCBE. Piny Kenya medo sudo machiegni kod loro chutho lai mar 844. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni kata obedo ni lai machon notiego jopuonjre makare, lai manyien mar CBE dhi kelo lokruok makare kit somo ma jopuonjre yudo. As the Kenya Certificate of Secondary Education KCSE examination draws to a close with the phasing out of the 844 system, we recognize its historic role in shaping generations of learners. Yet, education must always evolve to meet the demands of a dynamic world. The transition to competency-based assessment
marks a decisive step forward, one that shifts our focus from rote memorization to the demonstration of skills, values, and knowledge that empower learners to thrive in the 21st century. Wuok juma manyien jopuonj tielo mokwongo madonjo senior school mano mabiro kawo kar sekondar masani donjo skunde kamigos olaro ne sirikal osendiko jopuonj maromo 100,000 kendo tiego mamoko e thuolo mar higni 3 mokalo ne lokruok makamano. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. A record total of over 25,000 teachers have also been promoted. To better prepare our teachers for the rollout of the competency-based education, our teachers have been retooled and reoriented to the new system. The primary objective is to strengthen teaching and learning in our schools and consequently to improve our education outcomes. Kamano bende, Ogambo yango ne chenro mar iko kuonde somo kod chike mabiro ngiro lai mar somo ni dhi nyime makare mana ni somo bwo lai mar CBE oching. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. To anchor these reforms on a solid legal and policy foundation, we will soon be presenting a sessional paper and 11 bills to Parliament for consideration and enactment. Once passed, this will help entrench efficiency and effectiveness in our education system and affirm its competitiveness globally. Magitimore kata bende jonyuol moko to pod rodno kod wich bar makoni kod kocha ewi chenro mar tero jopuonjre skunde mag senior kendo gin gi to ewi ikruok makamano. Kata bende skunde moko pod ni chien ikruok mar rwako jo senior moko oseketo ikruok makare. Ne korom ga jwang dakika ni 31 tok saa 1 mamidhiambo ote yoro lai maro marote macho karade ka 6:00 mbui mago Oganda bende yudo achiel kachiel mbui duto te yudo gi nying mar Ramogi TV akayo matin haduogi mathoth. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Iniparo ni ng'awa e odni? Mama, magi gin joka yuocha. To mae en Sanju, ene jaoda. Gimana mana marach ma initimo ni nyathina? Bangi mana mana misati mano kanyal gwedhi kae. Kawuono ni anathi kuongi. Na Jeff kata Nyasaye kendo ok bi ng'wono ni. Inang momiyo mama, yo angi Sanju kamano. Inano? Bende ineno pichani? Dakika 34 tok saa 1 mar midhiambo machiegni wadhi nyime kodangi chwelo. En fungruok ne oganda mang'aw e yudo kute magayaki. Tok piny Kenya beda achiel kuom pinje mopodho ndiko ayanga yath mitiyo godo e geng'o kute magayaki kata PrEP miluongo ni Lenacapavir.
Migao mar thieth odiochieng' ma kawuono koluwo board mano mar pharmacy kod poisons. Ochiko mondo yadhno ma itiyo godo mana diriyo kende e higa ondika yanga e kido mar amuonya to kod michuoyo. Sifra Sokinda nigi ler. Tok nonro malach kuom thuolo bura, gikone piny Kenya opodho ndika yanga yath mitiyo godo e geng'o kute mag ayaki kata PrEP ma iluongo ni Lenacapavir, gima koro go jek maduong' e chenro mag kedo kod kute mag ayaki e pachoka. Kenya en achiel kuom pinje 9 madhi chako tiyo kod yadhni dweni tok puodhe kod riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization. Yadhni ma bende itiyo godo mana nyadiriyo kende e higa kendo puodhe ni otiyo maber e geng'o kute mag ayaki. E oboke ne ute fwambo, migao mar thieth ochiko mondo yadhno opuodhi e kido ariyo mano mimuonyo kaachiel kod michuoyo. Kabede koro okang' ma kama migao mar thieth lero ni dhi jiwo kenge mag kedo kod kute mag ayaki e pachoka. Lenacapavir tiyo kuom rocho chenro mar kute mag ayaki donje del kendo miyo ng'ato ok yud kutego kotiyo kode. Yadhni migao mar thieth lero ni dhi konyo jogo ma ok ohero muonyo yath sate kata ma oluoro muonyo nikech akweda kaachiel kod jogo ma samoro yath mimuonyo sate ok tiye dendgi maber. Gie sani, landruok mar kute mag ayaki e pachoka ochung' 3.7 ka ji milion 1.4 odak gi ayaki. E kind rowere mantie bwo higni 24, ayaki landore ng'weche 41%. Kakoro yadhni gedo ni dhi duoko piny landruok kutego e pachoka. Bedo ni Kenya yudo sir kowuok e migepe mamoko e pinje maoko, migao mar thieth olero ni nengo mar yadhni ok dhi bedo malo ahinya kaka ne ipare. Ka sirikal osingo maneno ni okwore e gwenge mathoth e pachoka kochako tich. Pinje mamoko ma bende opodho tiyo kod yadhni mar Lenacapavir oting'o Eswatini, Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kaachiel kod Zimbabwe. Simfro Zokinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto oromo kod MCAs mag od bura mar kaunti ma Siaya. Romo mane obage kar jot mar jatend piny e boma ma Eldoret. Jatend piny William Ruto otwagi MCAs go e wi telo makare e bwo chenro mar sirikal mar Beta. Romo ma bende noyuore gi jatend migao mar teko Opiyo Wandayi, jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo, kaachiel gi spika mar kaunti no George Owino Okode. William Rais Kopogore gi mano, Gavana ma Siaya James Orengo medo yudore e tago maliet bang' moko kuom josiasa mag ODM tude gi tim mar temo baro duond bura no diriyo kendo thiro tendo gai mar ODM Oburu Oginga. Kaka Steve Biko lero, jatelogo noseyo Orengo kuom romo manyocha obedo godo kod moko kuom jokanyo mag ODM magwacho ni kelo tungni ei ODM kendo thiro teko mar ogai margi Oburu Oginga. An awinjo ka ji wacho weche mang'eny. Jomoko wacho ni Oburu ok losi an momo. Siasa mar tend duond bura mar ODM medo kelo liet kaluwore kod kweth ariyo mawuoyo mopogore. E nyasi mar iko kar chung' od bura ma Lego Usonga, jaod bura ma Nyakacha Dumo Wuor nokwedo romo manyocha moko kuom jokanyo mag ODM obedogo magiwacho ni en yo mar thiro teko mar duond burano. Oganda Luo osechandore, to ji nyalo oli midhiri jomoko ni une munya bedo jomaber mondo joodhi ogore. Wan ok wabi fight. The only honor and legacy we can leave kiero Raila is to respect Dr. Oburu. Kindeno, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi onyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo ikre ne siasa maiye tek tweta e kaunti ma Siaya po nono ni odhi nyime gi chung' mare komedo ni ok ginyal yie mondo josiasa moko otem thiro tendo Oburu Oginga e ODM. Problem nitie jomoko maparo ni Dr. Oburu koro obedo party leader. Ka gibedo kata jaduong' chunego wabol. Emomiyo yudo ka ginyalo bedo go audacity mar luongo bura moro kamoro abing to gigo picha to giwacho ni giyalo weche ODM. To bura no daktari Oburu pok gipenjo, pok gi invite. Maga chaye gi mokwadwa. Omiyo anyocha wacho e bondo, kanyo waromo bondo ni weche mag siasa ma Siaya. Nitie joma bro gorego kendo sana jomo chayo Oburu. Wabro yawo kod jogo lweny. To kik giyuagnwa kaso lewo. Wadwaro ni mondo wawinjre joluo wabed gimoro achiel wariwore yanda Oburu. Korka kore, jatend migao mar teko Opiyo Wandayi nomedo jiwo chung' mare ni ODM
onge kod fuok moro amora e bwo Oburu Oginga, wach manosir kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo. Party leadership mar ODM onge vacuum. Onge vacuum. The matter of ODM party leadership was settled at the National Governing Council, acting on behalf of the National Delegates Conference. Komachielo, moko kuom jood bura mag ODM e kaunti ma Nairobi okwedo paro mar bago romo magala moro mong'ere kaka NDC masani isundo kod jotelo moko mag duond burano. Kane otelnegi kod jaod bura ma Makadara, George Aladwa, jotelo goramo ni duond burano ni kod ogai margi Dr. Oburu Oginga. Tunaambia Oburu asiogope mtu wote. Tunajua kuna watu wanapewa pesa kuongwa wakuja haribu chama yetu. Hata election ya NDC kita leo ya ODM, our party leader atabaki Dr. Oburu Oginga. Dr. Oburu Oginga to siro chung mare motegno ningang onge ng'at mabiro yienge bende ok obindekni kata matin kalwe kod tungni manenre e ODM kuom mano to keto maino mare e tayo duond burano kadhi nyime. Those who are saying that Oburu does not talk are talking nonsense. They are saying nonsense. Oburu can talk, and this broad-based arrangement, I want to assure those who are saying that it was only Raila who could handle it. Oburu does not know anything about it. I want to tell them that all the meetings of the broad-based arrangement with Ruto, the chairman has been this man called Oburu Oginga before you here. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Dakika 41 tok sa achiel mamidhiambo ote maneno muoro en odhine jogo kuma bende no witonge magi mano e odorofa monorombore piny oduchi makawuono. Ntiere ote bende maneno ka ineno Ramogi TV kendo iwacho ni chupuni yo makare. Pastor Omondo Tiche iwacho ni kwayo hawi makara ne nyithindo mabende notimo penj mano mar KCSE. Thoth ote maneno uka mago ote mag puoch gi pak ne nyithindo duto te mabende notimo penj mar KCSE mar higa mokalo. Akaw yo matinya koram gajwanga duogo gi weche mag tuke. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Inano. Benda ini nano pichani. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 2042. Wigo, your trusted ride. Tokyo kocha manyien club mar Bandari FC oloyo club mar Kakamega Homeboys gonda 2 kuom 1 e tuke mag adhula ligi maduong' ma pachoka mano bagi e alap Mambaraki Sports Club. Komachielo club mar Mathare odhi nyime gi duoko marach tok club mar Murang'a Seal loyo gi gonda 2 kuom 0. Victor Haki nomiyo Seal gol margi mokwongo e dakika mar 29 kapok jatugo Jackson Imbiaka medo Seal gol margi mar 2. E tugo machielo mano bagi e league
Klab mar Mara Sugar owuok amodhi gol 1-1 gi klab mar APS Bomet. Michael Macharia kwake Jackson Mbiaka. Jackson! Kopogore gi mana midwoko mago mag tuke mag AFCON kama jobag tuke mag pinje Afrika higa mar 2025 Morocco